Awange ngini kwa dhi nyime gi twak makama ibro bedo kileronwa ni sani ma bende koro iwacho ni education ok en devolve nikech ngini obedo mana devolve the ECD sani bende nitiere ber ma bende uyudo kata mana kowuok e piny owacho mamalo kingiyo kata mana capitation pod deko e kinda mamoko nyana paro ma bende awinjo kama gore na winjo kaka ne wawinjo waduto wan jo Kenya ka ogai maradhai mar ODM ogolo pache to kanyo ema pani ogike aparo ni ogolo pache kaka wan be wanyalo golo pachwa e studio ka mbaka makoro ang' wagoka en mana mar golo paro to chik wuon mar Kenya mar katiba ma 2010 to onge thuolo momiyo somo ma Kenya kama primary gi secondary mondo ketie bwo governor chik to nikech wan joma tiyo gi chik wanyalo mana wacho ni mano ne en pach ogai mar ODM to be kaka wang'eyo jatelo mar ODM Raila Amolo Odinga ohero golo paro kamano mondo koro ji owuo ing'eni kama ji goye mbaka ma ji pime paro ma wanyalo dongore kwa wuok e okang' mapiny ka wadhi okang' mamalo to en gima nyalo timore to en gima kawo sa nikech ok onyal timore ni koro ji obet malo Nairobi ka to decide ni koro sirikal odwoko somo ne governor kata gi ne counties mokuongo nyaka tiyo dwar referendum nikech en lokruok mar chike mag piny mar ariyo manyalo timore kaka chik nitie sani en mana nitiere pok moro matin minyalo mi counties to en ma controlled minyalo mi counties ni koro waneno kigero klese mag nyithindo wanyalo miyo pesani mondo ugergo klese nikech uchiegni gi jopiny sirikal mamalo obed Nairobi to jomong'eyo kaka chandruok timore e kor gwenge gin joma nie kor gwenge go gin specific localized to kaka nyawadwa ma Jakupeto osewacho en ni miyo jo governors wach mar running education to en gima sani podo yom nikech kaka wang'iyo kaka gisetiyo gi pes momigi onge sunga mwanya bet go ni jogi tiyo gi pesa maber wamedgi moro mondo koro education obed e lwetgi ranyisi maler magimiyo en mar werigi ECD mondi ECD to koro rach mogik ECD ne en lemo moro matin manochutnegi to kaito koro giketho nikech ichlit akwede kod kuoth gi miriambo to ma okethore mogik to en mar health ineno ka jothieth nokete lwet governors jothieth dhi strike kinde ka kinde okinyi godhiambo koro ka ng'idhi mede puonj sani ni koro education okete lwet governors nyalo kethore mogik omiyo an ka agolo pacha ok napingo Raila ok pingi en pacha wuon debe ni an de ok agolo para no sani pod okinyi pod en huye pok wategno nikech kaluwore kod ogai mar ODM mpaka nowacho man mana gima en paro mana ka giwacho ma bende nogolo wacho ni ok en gino makare kata ten migo weche mag somo dhi nono nyaka sikunde mantiere i gwenge kucho to mano en tich mane gibeni governor tim bas koro mano aneno ka dhano pako Matiang'i dhano pako the late Magoha ni ne gitiyo maber to nitiere yakni gi yukni opogore gi tiyo maber ineno ka minister ne wuok mondo gokinyi saa 9 nodhi yawo container mantie Suguta Valley to kanyo nitiere education officials ma local koro inyalo yungni kiparo ni tiyo kikawuo marach goya gi kidi lakini
nitiere gik ma dhano timo maparo ni en tich. Koro ni ka wuotho malo gi piny to kore katiyo tich. Nitie joma tiyo e Ministry of Education, gin joma nie counties, county director of education, county directors of TSC, gin ema ging'eyo gima local. Joma ni malo gi gin jok mikelo negi report, to onego bed ni wenegi gik moko ariyo. Mokwongo, kako bedo defined the constitution and policy and standards, to and examinations, assessment, itime national level. To kaito mar ariyo, owenegi somb university, somb primary, somb secondary, kaka onego bed notimore gi kaka onego bed ni igero infrastructure ma e skundego. Lakini gima nyalo chwalo jopiny mondo ogo mbaka ne en niya, wachaka ne temo matin. Ng'ama riek ok bed gi plan maduong', kaito odonje gi kore mako kethore, to koro kethore maduong' manyalo kelo asara e piny, to pesa bende odhiye mathoth. Koro gimonego bed ni government timo e iluongo ni piloting of ideas. Kaka koro Raila ogolo paroni, en gima wanyalo go mbaka ne, to wawacho niya, wachaka ne pilot matin ni kapo ni nitiere gimoro pesa moro mantie education ka mwanyalo miyo jo county mondo otigo, to wamiyo gi under agreement to mobedo controlled, manyiso ni pesa ni tigo uru kama, kaito waketo wang'wa warango gi. Ka gitiyo go maber, eka koro wanyalo duogo ir jopiny, wawacho ne jopiny ni yawa, nyocha ne wamiyo jo governors pesa makama mar education, ne gitiyo go maber. Koro wachakuru go mbaka kaka wanyalo loko katiba, article morito pogo tije mag national government to gi county government. Kopogore gi mano, to en aina mbaka mwagoyo, samoro wanyier, kaito wadogo to wadhwa madh chai. Erokamano ahinya.